Nyakorongo jong machiegni chendo mar piny okinyi makawuono wagwan nambaka kaluwore kod tudruok mar piny Kenya kod piny mano mar Tanzania. Nyakorongo jwang achien tarik 28 mano mar dwe mar abiriyo mar higani. Piny Tanzania nokadho chik moro e piny gi Nyakorongo jwang. Chik maneno ni nitiere moko kuom tije ma bende jopinje mamoko maoko piny Kenya achiel kuomgi ok bi bede katimo. Nyalo paro tije kaka mag suko ei salunde. Nitiere tije mongere gi dho ngere kaka tour guide. Bedo kod kembe mandiko jogo eko mabende timo ohendni matindo e kid tije mamoko. Wach mabende osebedo kakelo mbaka makoni kod kocha. Adwaro mar mondo mwawinja na sigana mabende nyawadwa George Juma notimo mar mondo mi wayanga nena kaka okang' makamano bedo. Achiel kuom rangego ma idonjo godo kendo iwuogo e piny Tanzania e tong' mar piny Kenya kaachiel kod Tanzania moyudore e boma Isebania e kaunti ma Migori. Odiochieng' ka odiochieng' kwano oganda mathoth mawuok e piny Kenya tiyo kod rangajni kod mamoko kadonjo e piny Tanzania. Kamago mawuok e piny Tanzania bende tiyo kode kod mamoko mode counties kaka Mombasa e donjo e piny Kenya ka gitimo chenro mopogore opogore to ahinyo ohala. Kata kamano luoro nitiere ni chenro mag ohala ma osebedo e kind pinje ariyogi to ahinya e counties mogoyo tong' kod piny Tanzania kaka Mombasa kaachiel kod Migori dek ok dhi makare kaluwore kod chik mogol kod tend piny Tanzania mawacho ni timo kuom kit ohendni matindo ma jogo mok jo Tanzania ok dhi yienegi mondo koro tim e pinyno. Ketho relationship maber mosebedo e kindwa gi jo Tanzania. Wasebedo ka watimo kodgi biashara kendo gimbe gitimo kodwa. Koro ka tek to tek. Koro ng'ato ka ng'ato ogo biashara e dhodgi. Is high time now Kenyan High Commission ifungwe. Hatuoni need ya sisi kulazimisha uhusiano. EU mko wapi? Nyinyi mnasema mko pamoja, sio mwachaguana huko Ethiopia, Addis Ababa. Angalia na ujiri hivi sasa. Wuotho Migori ka mon ma wuotho go dheri winjo mane unichangie gin mon temo ya mana Tanzania. Pachgi mar tamruok mar uso konyo to nwasechako neno chon kata kiwinjo kaka japiko ywak kidhi ga piko ni kono to en apiko no nyaka make. Joale kaunti ma Migori kod jokanyo romo kendo ogande kaunti ma Mombasa ose okang' ma okawo kod piny Tanzania ka giwacho ni odhi thiro chenrogo mag ohala kaachiel kod tudruok e kind pinje ariyogi. Amevunja East Africa Community. Maanake wakati East Africa Community kwa inakuwa inafomiwa ilikuwa inatakana kuwa na free movement of people and trade. Ili jambo likiwa litawachiwa hivi halitashughulikiwa, basi hata ile nyimbo ya jumuiya ya kitaifa haina maana katika Afrika yetu. Joale kaunti ma Migori wacho ni kata bende gisebedo ka gitimo ohala kod oganda mawuok e piny Tanzania ok gisebedo kod lwasi maber mar ohala e piny Tanzania. Weche mag apiko tek ma jomoko ng'ado mana i bungu mondo mi gidhi Tanzania. Kendo kata ka gidhi Tanzania kamano to duokgi bedo matek nikech joka law ji kocha kabisa. George Juma, Ramogi TV. Nyakorongo joma gin moko kuom oganda mapacho kama bende koro seyo jo pinyno mano mar Tanzania kuom kaw kuma kamano. Ka bende giwacho mar mondo mi piny Kenya bende gol koke mar mondo mi wan bende kaka piny Kenya watam jo ohala mago mag Tanzania kuom timo ohala e pacho ka. Wach mabende jatend migawo mochung' ne weche mag ohala mano Liki Nyanjui wacho ni ooyo ber mar mondo mi walosi. Dong'eny ne ginero mabende Liki Nyanjui wacho kapok wadonjo e network ayanga. The measures taken by Tanzania have actually made our goods to be more expensive and therefore not competitive. In most of the categories, they've gone up by about 25%. Some of the products that we were selling in markets within Tanzania, including Farmers' Choice products, now attract an inspection fee of 68%. So when you add 68% to the 25%, it comes to around 98%. So that simply means that we are not able to sell literally anything into that market. As to whether retaliation is one of the cards on the table, maybe the point is we can't rule it out. But I think that should really be the last thing. The first thing is to give diplomacy and negotiations an opportunity. And that's really the direction we want to go. And we believe at the heart of it all, Kenya and Tanzania are great partners.
Korom ga jwang neno ka okang makamano osekelo kata nosechako thiro kit ohendni ma bende jo Kenya timo e piny mano mar Tanzania. Omiyo kiny makawuono kapod warito twak makamano e kind piny Kenya gi Tanzania, wang'e na rochruok ma bende osebedo nyaka gi sani. Kiny makawuono ayudo thuolo mar bedo kod Gordon Kachola, jalony e weche mag tudruok mag pinje maoko. Kachola, amos ni misali chema ka? Achiew kare ng'wono ruoth pod umo. Erokamano. To tudruok mar piny Tanzania gi piny mano mar Uganda kaluwore kod ogirimiti makamadi wach nang'o? Ing'eyo East Africa kata Africa ma ugwe, riwruok mar Africa ma ugwe ka osebedo gi tabu mang'eny kabisa. To apani mana kaka jatend migao Lee Kinyanjui wacho, wami diplomasia chance. Kikwa retaliate. Kikwa bed ni wanya chulo kuor. Nikech gitimo ma, wambe koro watim ma. Wami diplomasia chance. Again, oni nyaka gisani, Ministry of Trade, migao mar ohala, migao mar tudruok mar pinje maoko, Foreign Affairs, gi migao mar East Africa Community. Again, oni gi-assemble their experts, mondo miyo the Tanzania, mondo migi chaka ne negotiation. Nikech kochopo ni koro Kenya nyabedo ni retaliate, tapa ni kaka East Africa wanyabede marach moloyo. Nikech ng'en Tanzania ina achiel kuom pinjego ma Kenya timogo wala mang'eny kabisa kiweyo Uganda oko. Ting'eni pinje mabende sibedo ka penjore ni nang'o mene piny wacho ma Tanzania nokao okang' makamano. To bende wang'e ni nitiere treaty wanyadi winjruok mago mag pinje mag Africa ma ugwe EAC. Nitiere treaty mar East African Community. Then nitiere gimiluongo ni Common Market Protocol mar East Africa Community. Common Market Protocol nitiere gik ma specify mana kaka mabedo borrowed heavily koa kuom East Africa Treaty. To treaty bilani kata winjruok mar East African Community nitiere gigo ma osisitiza kabisa, gigo ma omiyo pek. Achiel kuomgi en tudruok mar oganda, bedo ni nyawuok Kenya idhi Tanzania, tek ni in gi passport cha. Inidhi adhia Tanzania tiduogo idhi Uganda, idhi Rwanda. Koro tudruok no en gima omi pek kabisa. Then gima gicha gimiyo pek en timo ohala ma e kind East Africa. Treaty no wacho ni ka in ja Kenya okonego bed ni kitimo ohala Uganda kata Tanzania tibedo treated differently. Kanitiere license ma jo Uganda kata jo Tanzania chulo e Tanzania, mane ma imbe onego bed ni timo nade? Ichulo. Ka in ja Uganda, Kenya, South Sudan, Burundi, Rwanda, man Kenya ka, onego bed ni kaka Gordon Kachola nya ya wande mar aswekra ka, to chulo kanjo siling 20, kaino odiechieng' kodiechieng' siling 20, ja Uganda kata ja Tanzania be chulo mana siling 20 no. Ok nene kaka an expatriate, ok nene kaka ng'amoae piny moro ma oko. Manyiso ni East Africa duano gi treat oganda gi kaka oganda chiel. But okane kama osebedo katimore maber ahinya sana sana king'iyo kaka Tanzania osebedo ka treat other members. To matimore nikech ang'o? Ing'eno ok inya chung' nyamakara mi survive pinyni. And mane gima osekelo nwa tabu maduong' kabisa East Africa ka. Ibo yudo ka Tanzania en East African Community to en South African Development Community, SADC. Koro chalne Tanzania osekao pek mare omiyo riwruok mar SADC moingo riwruok mar East African Community. Mane kuma chandruok maduong' mar East Africa. Taparo ni ywaruok makamano bende nochako nene, inyalo paro kinde ma Odinga mano ugai mar ODM na manyo koma mano lemo ka maduong' kacha. Wach mar SADC ni bende nokelo wacha hinya piny sa Tanzania ng'anero mabende negisero. Exactly. Emomiyo anyisi ni riwruok mar SADC andapani en time mondo mi East Africa o decide kuma Tanzania o decide kuma gidwa bede. Tanzania okinya bedo East Africa e riwruok ni to gine riwruok cha to chalni ni riwruoge gi nitie magimiyo pek moingo moro. To king'iyo geographically
kaka piny ubet ok apar ka Tanzania chiegni gi jo South Africa malo jo Kenya kata Uganda. Tapa nitie gimoro achiel ma nyaka wang'e. Nitie culture oganda kitgi gi timbegi. King'iyo piny mar Tanzania en culture mane kata kitgi gi timbegi mage maketo gi machiegni machal ni ginya chalo gi jo Kenya kata ginya chalo gi jo Uganda kata ginya chalo gi jo Rwanda. Ibo yudo ka gin jo machalo ni kitgi gi timbegi obedo isolated magin kigin giwegi. Nitie kaka ging'iyore, nitie kaka ging'iyo East African Community. But maduong' moloyo ageno ni nyaka gisani piny Kenya oseng'iyo ni gin gi experts mage manyalo dhi mondo mi gichak timo negotiation mondo mi gigi odoge wang'e, nikech ka Kenya retaliate to wadhi ketho riwruok wani mar East Africa ni. To en riwruok moko nego bed ni ketho. Kidhi Sirare Hispania border ibodo ka ohala itimo. In fact apan koken Thursday to en Friday kidhi Migori ka nitie chiro moro mar dhok Migori County ginene Mabera. Kidhi Mabera e Ikuria apani ene chiro maduong'e moloyo mar chiaye e East Africa ka. Ibodo ka nyaka jo Tanzania okelo dhok kanyo, to sama gikelo dhok no giuso kanyo no ok gibed treated kaka jo Tanzania, gibedo ma treated kaka jo Kenya. Osuru ma jo Kenya chulo ema gimbe gichulo. To ing'eyo kigolo dheri Tanzania ikelo Kenya, ka kocha samoro dhiang' ne en siling 1,100 pesa ma Tanzania, koni biro uso dhiang' 50,000 pesa ma Kenya. Kidok kocha in chiegni mana millionaire. Omiyo Suluhu nyaka ng'i gigi matut kabisa, odo ane tiend wechegi kapok gichope conclusion bilene. Nikech an gadie ni kadipo ni Kenya nyaka o decision to dipo nono ka yes Kenya bro nitie kuonde ma Kenya bro yude hinyruok mana kaka iwinjo kaka jatend migawo osewacho, but kuonde ma Tanzania be bro yude hinyruok apande dibedi mang'eny moloyo. Kichang'eni piny Tanzania be nitiere mwandu kala mna mag yore piny wacho mapacho kaka aparo ni kitungu kimondo modhorwa ka yudo loche muok na piny mano mar Tanzania. To kata ne piny Kenya kende iwacho ni ne pinje moko ma oko Kenya en mana ni koro wagola duondwa mapiyo. Nyocha kae nwaneno jatend piny mano mar Uganda Yoweri Kaguta Museveni bende notimo limbe achiel kuom weche mabe ne gilose en tudruok mago mag EAC. Nang'we ni koro piny Tanzania to koro balo kod pinje mamoko. Ng'eni koro en okang' mabende koro nego walose. Nang'we ni koro gin gidwaro mar mondo mi gibal winjruok nitiere to gidwa luwo winjruok makamano. Mokwongo ing'en Tanzania dhi e yiero dwe mar 10. To yiero ma Tanzania mawang'ni emosebede gi osekele pogruok e kind oganda e Tanzania malo yiero moro amora. Ma e yiero ma okwongo nene ka upinzani kata kweth mapingo ok oyienegi mondo mi gibed gi presidential candidate. Manyiso ni Samia Suluhu dhiran en odhi piem kende. Tundu Lissu pod odinne case pod nie court. Tibo yudo ka jo Kenya East Africa ka jo Kenya ema duondgi ni malo e weche mag ratiro mar oganda. Tapa ni bedo ni jo Kenya duondgi ni malo e ratiro mar oganda ni bisi moko nitiere kaka ok dhi maber ahinya gi piny Tanzania, piny owacho ma Tanzania. Omiyo yiero margi ni nitiere kaka o affect kata nitiere kaka odonjore mathoth gi weche masani dhi mbele mag ohala gi. Tapa ni ber mondo mi experts manie i sirikal, kech gini koro kinyatema gi jok man oko mar sirikal. Nitie track 1 diplomacy gi track 2 diplomacy. Ma koro kinyatim gi track 2 diplomacy. En odwa track 1 diplomacy. Government to government. Gibed piny, gi negotiate, gi find a way forward. To ka way forward otamore. Number chiel manyaka Kenya tim en ni Kenya must stamp authority. Nyaka koro gibed gi duol. Duol mane? Oket kama mana ka nino ke America gi China yuare cha. Uketo magi mondo mi goods magu donj Kenya ka tax tariff wamedo machalo kama. Koro waneni koro ng'ama dhi hinyore.
Tikni godo nune mutimo weche mutudre koda iwacho ni tudruok mag pinje maoko, iwacho ni IR, International Relations. Lakini kinde mabende yiero dhi katimore nikech yiero en mana dwe mar 10. Kawuono dong' ni tere dwe mar 8 en chieng' tarik 1. Manyiso dong' mana gi dweche matin 2 mar mondo mi gidhi yiero. Dibed en kisera mano mar ombulu. Masuluhu timo mar mondo mi omi jip ne jopiny mage. Ing'eyo gimok wanya ringo wuondre no kadieri en ni yiero ma Tanzania nitiere kaka wang' ni odwani ndalinga ne sirikal ma Tanzania. Nikech iboyudo ka piny ngima okito wang'gi kuom Tanzania. Gidwana ni to Tanzania timo yiero bila mane. Suluhu neno ni mondo mi olondre iri jopiny, mondo mi oyud kaka jopiny nyalo here en ni oketo vikwazo manyiso ni gin a sovereign state, gin piny mochung' kendgi, ginya make decisions, gin kigin onge ng'ama nya buogogi. To mano kela wacho ni samotimo ma apano oboro alot, nitie gigo mang'eny mong'eyo ma pinje moko setimo. Ino kaka Amerika nya timre sama nye gidhi e yiero. And nyomiyo Trump ongala manyime sana e weche mag yiero. Samoro ng'eyo ni dipo ma komiyo ngala manyime. King'iyo achiel kuom jotend CCM, mapani sani en ng'ama duong'ie kabisa CCM, en ng'ama osebudho kanyo, be en biggest radical, iluongo ni Rioba. Mzee Rioba en achiel kuom jotend CCM go mangi itikadi kali sana. Okang'eyo ni itikadi kali ang'no nung'o gi dholuo, but chung mare ger kabisa komakore gi pinje moluoro Tanzania. Nikech ong'iyo ni dipo nono ka influence ma e pinje ka. Timbe matimore e pinje machalo Kenya, ing'en Kenya nigi freedom mathoth kabisa. Ging'iyo ni dipo ka freedom mar Kenya cha o donje piny Tanzania moketho system margi mar CCM. Gin ging'e ni CCM ne sirikal to CCM ne Tanzania. Koro nitiere luoro mathoth, omiyo kata mana restrictions gi ipani sani dong' chan dhi chakore. To chan ni dong' igoye ginene ka, igoye Kenya ka. Wabro bedo gi African Cup of Nations mibro tim East Africa. Sa mibro tim African Cup of Nations East Africa ka mibro goye Tanzania, Kenya, Uganda. Ipani jo Kenya dima samoro no se bedo gi chenro mar dhi timo ohala Tanzania. Ok gin jo matin. To magi gik ma samoro joka ng'iyo ni mondo mi kik kelnegi influence. Tapani gi ng'iyo na wrong way. Nikech kigolo trade mar Kenya gi Uganda kum Tanzania, ere other biggest trading partners ma Tanzania nigo. Onge. Kenya, Uganda are the biggest trading partners mag Tanzania. Koro Tanzania be nyaka open up in terms of leadership, strategy and international standing. Tachaka gima Tanzania ni bende piny Kenya ka wadwa gwarore godo matin bende nikech kata mana piny Kenya bende ise ni chung mare bende okosebedo motegno nikech nyocha ka neno ka Boniface Mwangi bende nomaki, nyalo paro Agatha mawuok e piny mano mar Uganda bende nomaki kanyo. To nyalo paro gima jatend migawo mochung' weche mag tudruok mag pinje maoko mawuok e pacho ka Musalia Mudavadi nowacho. Bang'e neno ka jakendne ratich oganda mano mak to we e gwenge mag Diani. Mano koro ne en kes mar 2. To seyo bende napod dhi ne piny Kenya ni dakulos kotenre kod meko makamage nikech imako kosemaki ter ng'at midhi sanda tibole mana kamoro nono. Yene sijumoko dogo dwa kier matin sana. But adiema kende ni Ministry of Foreign Affairs nyaka stand up. Nitie kuonde ma nyao sebedi, nyao senene. To nyaka koro gi stand up. Nikech nyaka nyegi ni timre, wasewinjo koa kuom Ministry mar East Africa Community, wasewinjo koa kuom Ministry mar Trade, mabed affected directly. Ministry mar Foreign Affairs pok waneno a very chung margi e wachni. Tapani leadership mar Ministry mar Foreign Affairs nyaka koro kaw ondam e East Africa ka e chung mar Kenya e weche mag riwruok mar East Africa.
kanyo neno kam ng'ane ne Museveni nyen Kenya ka kanyo loso Kenya Defence College. Museveni nyowacho gimoro niya, wawe ng'iyo our own countries, our own internal issues, wangi the bigger picture, wangi ni East Africa chung mare ni nade, wangi into ere kaka integration marwa chalo, bed nitiere kaka wanyalo enhance dongruok mar East African community. Museveni ng'iyo East Africa kaka siro mar Africa, nikech ing'eyo walose Africa manya bedo achiel, Africa manya bedo gi free trade, to kakoro walose free trade e Africa mangima, to onge free trade between Kenya and Tanzania. But are we moving forward? Yes. Yes, Kenya sani open up tung mare ne pinje Africa te. Then iyudo ka ng'ato koni to neno gini myopically ma ok gine the bigger picture. But apani en leadership mar Tanzania mar an individual kata kipenjo jo Tanzania go. Nikech kawuono koket vikwazo ne gige gi madonjo Kenya ka, jo Tanzania madhi hinyore. Samia ok dhi hinyore, President Samia Suluhu ok dhi hinyore. Eno onge gima dhi chande gigo. But koro ibo yudo ka samoro jo piny kocha be ok oyie gi chung'ne no, to Tanzania onge chieng' mani ne demonstration, onge chieng' mage nyakwedo, do bed Kenya, kawuono de wan e ndara ni rais gino ok nyal timore, gol gino, wadhi Tanzania. To koso katiba. Ingeni katiba bende piny Kenya we thrive in the constitution. Katiba mata yale samoro bende. Koro katiba no emomiyo ng'ane ne nie jela kawuono. Tundu Lissu. Nikech Tundu Lissu no wacho ok wanya dhi election maonge reforms. Mane emomiyo nokete iye. Treason. To ing'e gima nowacho. Nikech kocha en ya ka electoral body duol mochung' ne yiero kolando ni Sharon e ker. Kata Sharon no ido mano mbula ariyo mare gi mar e ode kanyo kende, to duol oselandi, an mana yudo mbulu 50 onge kuma dhiye, kata koto ko yie na dhiye, ok oyie na dhiye, gin duol no koselendo period, kata koto ko yie ne dhiye, duol no ene IBC mare gino. Dongwane koroto wacho ni tiyo ji gi agoko, mane dictatorship. Koro mane momiyo iyudo kata ka nitiere gik matimore Tanzania, to jo Tanzania oluor lose, jogo manya lose weche matimore kono gini jo Kenya. Koro luoro osebedo mang'eny, dipo nono ka okenge ma Kenya osebedo kogoyogi, dipo nono kong'ado border modhi Tanzania gibedo influence. To bende piny ok kawo action maonge intelligence. Wanyalo seyo Suluhu, to be piny ok kawo action maonge intelligence. Koro gimwa penjore niya, en intelligence mane ma Tanzania obedogo ma inform decision manye gi mekno. Mane penjo maduong'. Mane penjo maduong'. Nikech sani koro wang'en na tije mabede gikumo. Ing'eni gikumo tije 15 ma pinje mamoko ma oko ok nyal timo. To kang'ero na tije ma kamago, wacho ni tour guides. Ok nyal bedo ni wuok e piny Uganda kama piny Tanzania. To koro in e piny Tanzania to koro iwacho ni an ma koro dhi nyiso jolimbe kama kuonde mag limbe nitiere. Hotende, magepe madongo mantiere kudego. Wang'eni jolimbe jathoro ninde 5-star, 4-star hotels makamago. Kinja saloon, mago koro gin tije mago mag Tanzania. Machiel mabenda neno ya ukembe masiro hindi matendo, mago SMEs. Ntere mobile money services e kin mamoko, tije 15. Masani koro gocho ni magi gin tije mitimo na gi jo Tanzania kende. Iparo na Sharon. Kawuono ka Kenya wacho ni tije manye Tanzania okumogo. Kenya bo okumogi ni onge jok mawuok oko matimogi. Nikech wang'eyo ogendni kinyozi an kuma dhiye ga pile pile onge ja Kenya maliela. Ok gin jo Kenya. Gin jo pinje maoko. Gin jo pinje maoko. Samoro kata mana saloon midhiye, samoro kata mana ng'a loso ni wigi koki, samoro oka Kenya ka. Tota gi wuok kata na piny Uganda. Yes. To ki dhi Nairobi ka, jok mathoro konyo ji e ute ma chiluongo ni house managers, nyiri mang'eny makonyo ji e ute mag wuok e pinje maoko. Wuok e pinje maoko. Koro kichako kumo tije bilago ne joma wuok e pinje maoko ok nyal timogi. Ing'en mokwongo nitiere kaka kizungu wacho ni stifle economy mari in iwuon.
to en ang'o madipo ni Suluhu gi sirikand Tanzania nyong'eyo ma miyo gi kumo gigi. Nikech ing'eyo ji bok nya chunga odiochieng' achiel ni wadwa kumo gigi for no reason. En ang'o ma ging'eyo ma wanto to wakia. Apan kanye mwachako, but gima duong', Kenya koro nyaka deploy its diplomats, nyaka wami diplomacy a chance, its best mas nyaka giket best foot forward, gikaw jogo manyalo twak gi piny Tanzania. To mago gin jomage nikech kowuok e ministry mar trade, kech gine ma gi understand. Ingen jo ministry mar trade gi understand the figures. Maka gibiro ginyiso Tanzania ni ng'eyo. Ma statistics wacho kama. Kenya jo Tanzania machal kama ni Kenya. King'ado ohala ni kwa mwana wang'ado ohala ni. Mae pesa mudhi lose. Wambe mae pesa mua lose. Koro nyaka gikaw jogi mondo miyo dhi etwak giwinjre. Mar ariyo, apan gini osenyiso Kenya openly ni nyaka Kenya koro nyaka diversify. Wang'e ni to en ang'o gini mwasebedo kwa tero Tanzania. To be nitie pinje mwanya tero gi mopogore gi Tanzania. Yes. Kanye dipo ni watero mana kaka Lake Nyanjui, jo Farmers Choice tero gige gi matindo tindo. Ng'eyo machalo kaka sausage ang'ogo. Yes. Kanye gitero gi Tanzania. Be nitie kumwanya tero gi alternative kopogore gi Tanzania. Kuonde machalo kaka Somaliland, kuonde machalo kaka Djibouti, kure Afrika ka nitie kuonde mwacha tero gi kopogore gi Tanzania. Koro kikwa chun bedo siep to wamany alternative jogo ma onyalo timo go siep maonge vikwazo. Yes. Masani ka winjruok bede yoch ni it's G2G, government to government. Government to government. Mokra ni koro jatend migo mochung' weche, iwacho ni jatend migo mar foreign affairs, jatend migo mochung' weche mag ohala Lake Nyanjui. Yes. Gimany joge gi. Gi jatend migo mochung' ne East Africa Community. East Africa Community. Yes. Gimany joge gi gidhi sum paro. Yes. Gijo wete gibede mantiere piny Tanzania. Mantiere piny Tanzania. Gibed piny. Gilosi. Ang'eyo ni nyoro nye tarik adi. Nyoro nye tarik 31. Tarik 30. Nitie gimiluongo ni nitie council mar finance. It's something to do with finance council mar East Africa. Sectoral finance council. Manye obedo kanye ging'iyo kaka East Africa osebedo katimo e weche mag ohala gi tudruok. Tigen gitimo ma to kare Tanzania nigi pache kocha. Nitiere buche bilago bro bede chakre tarik kenda 4 nyaka 7 kuonde go dwe mar 8. Apan sama buche gi nitie to watake advantage mondo mi watem waloso osiep. Ingeni okinya wacho ni okidwa winjre gi jirandi. Yes, nikech samoro kiny weche okethore to ng'aminya chopo kuome immediately en mana jirandi no. Koro kikidag ni okwanya dag no kwa winjre gi Tanzania. Winjruok nyaka wanacha. Winjruok nyaka waket motudore mowinjore maber. But ok chun dak maonge kelele. Koro dak maonge kelele. Koro dak maonge kelele ni en ni wachak manyo siep kuonde mamoko. Kuonde manye dipo ni jo watere oelni gi kocha wachak manyo to ginyadhi kure. An kadie ni kwa manyo space kata mana Somaliland ka. Yes. Kwa dhi Somaliland ka wadhi yudo kuonde mwanya tere oelni gi jo wamanya timo oelni gi kuonde mopogore e Tanzania wachak manyo to be ginya timo oelni gi Rwanda, ginya timo gi Djibouti, ginya timo gi DRC Congo. Wachak explore kuonde mamoko ka Tanzania obedo hostile. To mano kumono watimo negotiation. Yes. About ni PS mano mar foreign, mano mar East African Community, nikech ben wantiere gi PS mano mar East African Community. En bende poka winja duonde. Mano Dr. Karugo. Dr. Karugo nyo loso and nya neno statement ne. Dr. Karugo bende loso mana ewi East African Community. Winjruok makare. I think apane bedo ni Kenya is becoming too diplomatic. Jomoko kawa advantage. Yes. Kenya is too diplomatic. Debed ni Kenya en China moro. Ma America keto ne tariffs. Toko ni okay. Chakre ka uono, uketo tariffs 60%. Waambe wangawe 60%. Kuro kakumedo idhe kaka wamedo idhe. No mucho pukuma America no yie modok piny modhi negotiation table.
kadipo ni Tanzania otamore winjo kwayo mar Kenya, ing'eno vikwazo oket ne Kenya kende, oket ne pinje mamoko bende. So Kenya bedo ni Kenya is the hegemony in East Africa ka, miyo gibedo gi duol, pinje mamoko rito winjo to Kenya wacha ng'o. Koro gibro follow suit, to sama gitimo negotiation ni ginyatime either bilaterally kata multilaterally. Ginyamua nino ma watim negotiation ni gi Tanzania kaka Kenya, kata watim negotiation ni kaka East Africa Community, giluong Rwanda, giluong Burundi, giluong South Sudan, giluong Somalia, East Africa te ubed piny tuwo gi Tanzania. Mano kore miluongo ni multilateral. Koro twako ingo ji ariyo. Yes. Koro katwako se ingo ji ariyo, koro kumubede multilateral ni Kenya nyaamua ni no, kata East Africa nyaamua ni watim gini multilaterally kata watime bilaterally. Time bilaterally nyalo yao mana gateway ne Kenya kende. Tanzania nyawaje ni okay, okuma nyo waketo cha wagole ne jo Kenya. Tipan koro odhiti mang'one jo Uganda, jo Burundi, jo DRC Congo. Koro gima bere ni wa approach gini multilaterally, kata kwa wanya approach bilaterally, to wangini at the end ere kaka wanya ropin jomoko mani East Africa ka mondo mi wabed ni wanya bedo one undivided community. To kane no wote mabende nyikoro mgajua ngoro kalure gi thoro wach montiere godo. Thoth gi siro ni nang meni piny Tanzania gi piny Kenya kila ngato tuge dhodegi ma jomoko neno ni koro piny owacho mano ma pacho kan nek bed ni golo bende kuko kila ngato koro tim gige gin kata kamano Gordon bende solero gima meni mano ok nyal timore, ber ka jirende bende bedo gi tudruok e yo makare. To Gordon ngato penjo kania pinje Amos Mbago wacho ni nang meni koro jatend piny mar Tanzania gi mar Kenya kunyal mana losa achiel kachiel nyaka wariw mana jotend migepe. Nitiere nikech ng'eyo decision bilani okobedo oken gima President Suluhu emano mek. Ibo yudo ka decision bilani okadho kuom migepe mopogore mondo mi gimoro bed chik. President okema bi mawach ni adwan gini bed chik. Ibo yudo ka mbunge moro tere parliament gidhi gitemo negotiation gi ministry mopogore, ministry okete pachgi okete kokgi, ministry ojiwo ni ma wanyatimo kama ma wagol kama. Sama ibo yudo ka owel ni mano nego bed ni gigolo sama ne gin mana 20. To nitiere okenge ma chik kadhe samilose ma samoro no golie moko kata samoro ne gin mana 7 to samoro medie moko e iye. Koro okwanya wacho gi sane ni nyathi ka nyathi otuge dhodgi. Mano okwadhi bedo good diplomats. Nyaka wami diplomacy a chance. To chance mwamiyo diplomacy be nyaka waketie time frame ni in the next 1 year wadwa neno ka change moro nitie. Change ni en gima negotiation gi kendi chako gi piny kocha mondo miyo chope level mar ker. Kochop ni osebede level mar ker to ngeni ministry no se discuss relevant ministry obed trade, obed East Africa, obed foreign affairs, no se discuss mo biro mo advice ker ni koro mae kaka wadwano abedi. Ker ng'iyo gino gi advisors mage to ng'iyo advisors be nyise ni sawa ma wapan ber ma ok ber ahinya, koro ker make decision. Koro kapok ochopo ni President Samia Suluhu bedo piny gi President William Ruto, wachak gini gi piny koni koidho masama gibedo cha to gibedo based on decisions, based on information magiyudo kowuok in relevant ministries and agencies. Yes. Luko Nyango bende wacho ni oneno chenro kintiere gi gwenge mag Nyakach, en bende wacho ni osumo paro kotenre kod mano. Kata kamano kapok asa ong'ado wan nikech wang'eni wadong' gi matin e dakika 15 mar mondo watiek twak ma kamae. Ano kanyo bende Dr. Karugu, mano Caroline Karugu, ma bende NPS mano mar East African Community Affairs, bende duchi manyoro nosendiko ne secretariat mano mar piny Tanzania mar mondo mi gine kaka okang' ma kama inyalo losi. To kata kamano Kachola waluso ne kotenre kod tariffs iwacho ni fines mabedi bro kawuok deno kaliki nyanjio senyiso ka jani nitie kaka temna kaka ohinde ni magwa
osechako attract fines nikech inspection fee winjo kanyo ne 68%, ninjo kanyo mwandu mag Farmers Choice bendero nosego fine 68 plus 25 kimedo teri mana karibu 80. Kata kamano wang'e na fai mabende piny owacho ma Tanzania nochiwo kapo nono ni ja Kenya kata na japiny moro amora ibiro bed ka iyudo ka timo businesses ohendni 15 makamago. Giwacho ni fine of no less than 10 million Tanzania shilling. 10 million mano pesa di ma Kenya ka? Mar Tanzania en shilling alfu mano mar Tanzania to mar Kenya en shilling 1,500 580 kora en nus million. Kora en nus million. Million apar. Kata jail term. Kawuono kedhi Tanzania nyame udong. Anyalo ng'eyo. Kini gi million achiel chiegni koro mar piny Kenya chal ka gima en million 20 goja. Isete maber. Ting'o gi gunia. Kata kamano iwacho ni en jail term bende mar up to 6 months. Visa mari biro bedo cancelled gi resident permit bende biro bedo cancel kapo nono yudi kitimo tije 15 mana Tanzania uketo piny ka. Apani to gine duoka mane wacha chiel nyaka kineno gima Dr. Karugu nondiko kano ndiko ne East African Secretariat and neno approach ma Dr. Karugu omiye multilateral approach and mane gima dhi bedo maber e mud gik samosa miyo gini multilateral approach any East Africa the bedo piny to ginya wuoyo gi Tanzania to ginyiso Tanzania ni okay we understand kumoae but gimwa kwayo kaka East Africa okum muketo gi kuongu gol gie ne pinje mag East Africa mondi yes mondo mi nikech East Africa kan piny ka piny ma East Africa ka koka okum ne Tanzania ma Tanzania okaogi kagi speak in one voice Uganda, Kenya, South Sudan, Burundi, Rwanda, DRC. Jogi teko ka okum manye Tanzania kaoni. Tanzania dhi hinyore. Koro ka gimiye multilateral approach. Tapan Tanzania kata gin giwegi gidhi buok and gidhi golo kumgi ne East Africa, countries mag East Africa, gidhi wene the rest of the world. Nikech ng'eno okien ne Kenya kende or in the rest of the world. Koro East Africa nyaka migini multilateral approach mondo mi Tanzania obed gi buok ka gisebedo gi buok bilano then gidhi gole ne East African communities ka gisegole ne East African communities koro pinje mamoko go be kadwan mondo mi gir bilano golnegi to gidhi giwuo gi Tanzania at individual level at bilateral level yes mane bi gi mwarito tinyalo penye ni how soon is soon nikech par ni men ka en okete kogno chin tarik 28 mano ne en chin tich ariyo mano mar jumani tineno ka ripple effect ostako take place yes tuwacho ni katwak makamago ndiko bende piny dongo wacho ni ka piny owacho ma pacho kano sindiko ne Tanzania mar mondo be gigol kum makamano nikech giwacho ni en ataro mano mar chike matayo EAC koro wacho ni Tanzania how soon can it become soon mar mondo be githich mondo wayud fuongruok makamano pressure yes pressure tiyo to ne mana piny Kenya kende ka pinje mamoko gi bende yes koro kik Kenya nyaka marshal troops the entire East Africa mondo me oket pressure na piny Tanzania and upon oket pressure na piny Tanzania they will heal gibro create space yes Nano ka sebe nitiere nikech juma kano timonwa package iwacho ni sigana kano wuok county ma Migori nikech wang'eni mpaka mano mar piny Kenya gi Tanzania bende gi Migori kanyo mana kaka nisewacho ohende ni mago maguso chia ni kanyo kopogore gi mano jo Tanzania bende thothne bende waneno kama ka uso mwandu mopogore bende pacho kae kro Sharon ing'ena sedak Kuria igni malang'wen kidhi Kuria kawuono ok dipog ja Kuria gi ja Tanzania ma Kuria nikech communities gite nitie kaka Kuria Tanzania Kuria Uganda Luo Tanzania Luo Uganda Suba Tanzania Suba Kenya jogi te nitiere kaka kidhi kaja ere kaka idwa pogo ni huyu ni Mkenya Mtanzania huyu ni Mkuria Mtanzania huyu ni Mkuria Mkenya onge kaka ibro pogo gigo gino ok dhi konyo East Africa nyaka ket pressure but amor gigima president ma Uganda Yoweri Museveni nyowacho ni neno ka kata mna gimo sekelonwa chandruok mwalo kaluo e weche mag lupo nye giwacho ni bas koro gini walose uru wabed gi license ma koyud ka ng'ato o cross to wayudo ni at least ng'ani nigi license mar lupo koni nyi neno
twak ma kind minister ma Joe gi mini counterpart mare ma Uganda and Museveni be nyo lose wach migingo apani gik bilago sudo machiegni bede achiel maloyo gigo manyalo pogowa ka Tanzania ok ong'iyo gini malongo nikech ng'eni Tanzania oluor gi pinje di king'iyo Tanzania kata mane mapno Tanzania oluor gi Kenya, Uganda, oluore gi Burundi, Rwanda, DRC bende ni koro en okete diere e weche mang'eny kabisa and thoth gik moyudo wuok e East African Community ka ok onyal trade maonge East Africa Community. East African Community nyaka ket pressure ne piny Tanzania. Aneno ka James Omondo tichal ka gima sero piny mano mar Tanzania. Iwacho ni yie kod piny owacho ma Tanzania ni Tanzania ok nyal keto jomoko ni piny owacho ma Tanzania ok nyal yie mondo jomoko e piny gi owinj maber to jomoko mawuok e pinje ma oko owinj maber to jopiny gi to thagore. Aya, paro moro chiw gi opuk notenga. Iwacho ni nyaka ajuoke maba otese kor yiend stima. Mago duto te wuok mana piny mano mar Tanzania. En mana seo makoni kod kocha godon. Wacho ni koro sani seo gweno, seo gwang. Jomage matimo ohala kanya to jomage mok timo ohala kanya. Adier koro kwa choka juoke te ma Tanzania piny Kenya ka. Okay, wachak ga juoke koso wachak gi jomage nikech ajuoke ng'eny Kenya ka. In gi ne ajuoke ko wuok e Tanzania nikech antakie. Dong aneno gi kata pol mar stima kuonde mwadake Nairobi. Dong wacho ni mganga kutoka Tanzania. Anyway, apa ni gima duong' moloyo en ni Kenya nyaka koro ne kaka dwa deal gi East African counterparts. Tanzania nyaka accept ni ok ginya bedo an island, nyaka gimakre gi pinje mamoko. Onge kaka wanya wacho ni we want a free trade area, we want a single tariff ma trade in Africa. Kas Tanzania to keto vikwazo ne pinje mamoko ma Afrika. Kare gino deber ka giwacho ni gini bro apply ne pinje mamoko tok mag Afrika. Gini bro apply ne pinje mamoko tok East Africa. To kinya keto, okinya go rambun ni iwacho ni gigi te bro apply ne jite mawuok e pinje maoko. Mano kata na in dongruok integration brokers. Yes. Aparo ni godo no kwatie kotwak makama wang'en na geno mabende jopiny nyalo bedo godo gi johala nikech naneno ka midhiero makama nyalo kelo lala mago mag tije madirom milion 1.3 nikech wacho ni en intra trader mabende osebedo kata mana katimore ka to lal mag tije gi pek mar ochumi masani ok apaka en geno mabende jopiny bende nitiere godo gi sani. Dong mane momiyo koro nyathi ka nyathi wach man nyathi ka nyathi otuge dhod gi chakoro chuno nyaka ang'wae nikech mondo mi dhano malomo milion 1 owit tijegi go chumi ma wan go sani gi kaka piny chalo ok en gino manyalo bedo mayot. Piny Kenya nyaka kaw kang, East Africa nyaka kaw nam machung' motegno mondo mi gilos gi Tanzania. Kik wawe mondo mi nyathi ka nyathi otuge dhodgi dhi kelo hinyruok ne wan wawegi. Jowa dhi los tijegi nikech ing'en jo Kenya gin so aggressive. Ibro dhi Tanzania tibo yudo ka samoro kuma nyama choma zone te area moro gin mana jo Kenya mantiere giyawo elni gi gitiyo kono to gino elni matindo tindo ok gikawo elni madongo to elni matindo SMEs ema build economy. Uchumi akadogoni en very important ne economy mar piny. Ok wanyal weyo ni koro jok maliedo Kenya ka jok makia uso mandas gi chae gutieno ne jo Nairobi ka ni koro jogo ni ka gia Tanzania koro gidogi. Ng'ama bro timo ohala no to ere kaka Kenya bro grow economically nyaka wabed jogo manyalo embrace nitiere protocol mar East Africa. Nango dakwa mi pek protocol mar East Africa, dakwa mi pek treaty mar East Africa, dakwa mi pek protocol mar common market protocol, dakwa mi pek gigo mondo mi kawasudo mbele to wasud kaka oganda achiel. Kokwa dhi mbele kaka oganda achiel, definitely jomang'eny bro lose tijegi, definitely jomang'eny bro oelni gi bro lal. Samuel nigi olal ni nitie jok magi employ kiwacho ni nyathi ka nyathi koro tuge dhodgi samoro nitiere wach ni moro ming'eyo man Tanzania
ane gwengwa nitiere ng'ama ni Tanzania moya au school en gi groups of schools in Tanzania anitiere nyithi Kenya ka mang'eny man Tanzania kono mapuonje skundegi koro kwa wacho ni okay wakao kare Kenya be otamre ni expatriates mage kik dhi Tanzania ere kaka wadhi konyo kaka East Africa tafadhi kama karamna jogo kuma bende dwa mako Kenya pin Tanzania nyalo bedo matek ang'e jal moro miluongo ni Stafford kino moko giwacho ni wuoki koda tieko okay ino kata mana gweng madak nitiere nya Tanzania motedo kono motede gwengwa kendo nyuolo nyithindo kuro okay joma dwa timo keny ang nu nenendu nge Japan Samia ero koro se amuanu Stafford kadi pon nitiere kaka nitie dong mano staffi kan nitie kaka nitie piny Tanzania Stafford wago ni mos ang okobitero dog nige samori bo panwa de uso dog ibo mawa ge boda koro inani nani no setero dog kono koro dog samoro di modo pi okepe Tanzania ma in go kago ok boneno kanegi watimo ni mos but apani all in all Kenyan diplomacy must now take shape and must be implemented with a lot of force and Kenya must be very decisive even in their statement mokuongo ni nyen makelo riwruok to kadi poni riwruok no nya tamore kagitemo bilateral otamore kagitemo multilateral otamore Kenya must issue a statement ma will shake East Africa. Mana kamana haparo ni mane oboke mabende pod warito mano mar mondo mi piny Kenya gol. Kata kamane en mageno maro ni winjruok makamagi ibro bede kia itimo hesa ma owinjore mar mondo mi ogeng lala madibed ni nyalo neno. Haguni rikomane nyaka chola kumbire to akokiny makawuono. Warita deda kapono no ni iwacho ni light at the end of the tunnel kuwuok. One gigeno. Yes, mogik timo mos ne jomfangano. Kawuono mfangano iko an icon in education. Jitema sani man mfangano man gi 50 years and below, mid 50s and below, okadhelwet japuonj Robert Omogi. Robert Omogi osebedo an icon education, not in mfangano but Suba. Onge kuminya luonge nying japuonj Robert Omogi in the entire Suba. Mangato konyisi ni nakadhelwete. Jomang'eyo wacho ne japuonj headmaster mok riembe nyithindo. Yes, eno nyiso janyuol ni kel ma in gono werito no riembe nyathi koro apane jomfangano josuba atimo numosa ahinya kuiko wodlo machalo kamano en mana dwaro Nyasaye nikech ndiko to wacho ni waduto nyaka wadhe to wago mos mathoth ne familia kaachiel kod josuba jomfangano jo wakula Mosoro ahinya iwacho ni mago bende thundi magwa bende duchi makawuono ang'eni Gordon bende in jahera mano mar chendo mar ng'e jothumbewa nitiere jathum moro ma bende nomenyo sigande e dwe mar 5 chieng' tarik 29 mano mar dwe mar 5 nyinge ong'ere kaka Alo Jarapedhe en bende nolalo ngimane to nolalo ngimane nyakwaro Mgejwang'a mana iwacho ni kithuolo mar juma achiel mokadho to sigande nwa menyo ing'eyo Sharon an awuon an got a lot of interest e Benga nikech Benga no ema miyo identification kaka oganda yes kaka oganda luo Benga no osemiyo identification mana kaka Lingala osemiyo Lingala gi Rombo osemiyo jo-Congo identification tapani en time nitie ndalo moko mane adhi e county mar Homa Bay ma miyo gi proposal kaka aparo ni mondo mi one nurture our musicians and one nurture talents kokadho through music parono noko bedo noko kaw but aparo ni ber mondo mi wane talent mar thum ni differently talent mar thum chudo bedingen Koffi Olomide en a degree holder yes not the university mosomo 1970 was it 78 or graduate gi degree yes to degree cha nokawo moketo tenge ochiemo gi pok ne mar thum pok mar thum is something very big king'iyo sani koro Aluoch Jarapedhe ero koro osedhi jothumbe mang'eny Benga kokwatang' Benga dhi lal to ere kaka wanya preserve Benga gimomiyo ahero chenro mar ng'e jothumbewa no en nikech nitiere gigo ma ok wang'eyo about jothumbewa monyisowa tiboyudo ka jo-Benga gi jok manya puonjo nyithiwa kata kaka go gita ti ng'eni ti keyboard obiro machine obiro iloso gik moko e machine
but identity marwa mar gitacha mar bengacha kik lal to kobro lal mana ka diponi county governments mekwa or take initiative mar preserve that thing. Yes. Gino maro ne sirikande mag gwenge bende winjo bende Musa ahinya ma bende TV mar Mugi wachwalo ne anyuola mano mar Jarapedhi ma bende Solomon Atito Kafaya bende notimone nodadhoge mani dwe mar 5 mano mar higani noyudo public demand kana request mathoth mar mondo mi wacha kwano chenro no odiochieng' ma kawuono en chenro ma bende nwatimo dwe mar 5 nyaka ngajwa odiochieng' ma kawuono wadwaro mar mondo mi wanuoye kaluwore Jarapedhi nolalo ngimane. Musa ahinya ne fans mage anyuola osiepe wede gi mamoko. Aparo ne gi kanyo bende wakelo giko mar chenro mar piny wewa wei gi chenro mar ng'e jothumbe wa e kinde ma bende watimo rapar ne alo Jarapedhi kete mana rom gi timbe Tina biro